madhe Mombasa ni mane mauntie odiochieng' ma kawuono enok mar omenda ka molose kar kanyo. Ere kaka sikunde nyalo tiyo gi yore mamoko mondo mi gikele omenda e sikunde magi? Nitiere chenro mag ka omenda ka wuka sirkal mano nyaka sani osebed kata kior wacho ni ok oromo. Bende sikunde nyalo bedo kata gi partnerships kata bedo gi osiep gi sikunde mamoko kata NGOs mamoko mondo mi okonygi. To jogi mawacho ni jogo manosetieko somo e sikul kuom ranyisi kaka alumni, inya bedo kata gi jogo nyithi sikul machon mago malambwe kuom ranyisi, kabiro kanyakla mondo mi okonye arambe moko mitime sikunde mondo ngima obede mayot bende ne kara nyithi sikul mantie sikunde mopogore opogore. Erokamano wadwa nitie school we are being encouraged gi ministry ne wabede gi partnerships and networking gi other organizations mondo support school nikech sirkal kende ok nigi pesa moromo manyalo keto gik moko te midwaro e school. So emomiyo wago erokamano bende ne kaka CDF ma support schools through by way of bursaries. Wago erokamano bende ne kata governors ma bende nigi kiti mar bursaries. Nyaka women rep nigi kiti matin moro mar bursaries kuom nyithindo, especially nyithindo manyiri matimo maber. Magi put together toro sikundegi. Then alumni mag sikunde mang'eny are also supporting. Even Lambo Secondary School nigi a very strong alumni association. Koro but mostly bro yuro ni alumni ok nyal golo pesa miyogo nyithindo chiemo, but gi support projects. Ginyalo gero library, ginyalo ng'iewo school van etc. So schools are also encouraged kabisa mondo gi make sure ni nyithindo manosomo e sikundego matinde ni oko kendo Nyasaye ogwedho gi gimoro ginyalo pay back to the institution manokonyogi. Koro wa appeal ne schools ma pok obedo gi alumni associations mondo move with speed mondo tim mano nikech ginyalo yudo support. Then we also have a number of non-governmental organizations bende ma support sikunde. Koro and teach principle mondo identify those bodies, approach gi mondo nyisgi ting' ma gin go ma ginyalo kwaro mondo migi. But sometimes so ginyalo biro e school nyaka you go out for them. And then we also have partners moko abroad. Moloyo to onagi moko nitie kaka moko nitie New York ma are supporting nyithindo in a number of schools. Koro magi ko approach to nyalo konyo kata duoko ting' chien kata jonyuol bede kod yot. Koro wachna yiego kamano. Erokamano ahinya japuonj mano japuonj Pinto Arum ma japuonj maduong' mar Lambwe Secondary School. Wakao otematika kaka duogo japuonj anga duogo mondo miya wach mari mogik okinyi ma kawuono ka watieko chenro. Aya wakawa ne ote ari adek mokale SMS wa ari adek auchiel nono. Facebook wantiere kata Ramogi TV nitie penjo mopenj kar kanyo. Thothu wacho ni penjo no penj sirkal. Uni jok mano yaro sirkal. Unyalo chwalo paro ne sikunde mopogore opogore. Wayuda ne ote mantiere kar kanyo. Rolex Odhiambo. Kare